Penjo pod wuok mar kaka cheje maromo 13 ne opondo mowuok e od ang'ech e tesend obila mag Igiri. Achejego okawo riwo koda ka achich ma itudo kod nek mar ji ma ringregi ne okwanye kar taka Makware Collins Jumaisi. Ogai mar obila yor kojolo Gilbert Masengeli oyango ni apisa aboro monywando nyaka OCS mag Igiri kod komanda mar tesend obilano osemaki kendo ichano chwale doho. Masengeli omedo ni menyo mar achija 13 dhi nyime kaka Walter Nyambaga koro leronwa. Kowuok e bedo OCS kod komanda mar tesend obila mag Igiri, sani en achich mirit chwalie doho. E chal mojuko OCS mag Igiri to kod nyawadgi ma en komanda ma itudo kod nindo e tich kanyakla kod bedo gi ng'eyo mar pondo mag achije mag jela 12. I have interdicted 8 officers who were on duty last night, among them the Kikiri Sub-County Police Commander, OCS, Kikiri Police Station, Duty Officer, Duty NCO, Station Cards and Report Office personnel. They will be arraigned in court of law. Obila sani oyara pedha mager ne achije 13 moting'o jopiny ritre 12 kod achiche nek mar ji mane okwany ringregi e kar wito taka Makware Collins Jumaisi mane ong'ino ng'wech bang' lochore lochro kowuok e od ang'enge mag Igiri. 13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegally in Kenya, and one male murder suspect, namely Collins Jumaisi Kalusha, who is connected with the Kware murder incident. Our preliminary investigation indicated that the escape was aided by insiders, considering that officers were deployed accordingly to guard the station. Chal mar picha maramogi TV ni godo manyiso inga mar jelano maketa yanga ni ok yot muko kod lwedo ma ok masin kata chumbe to kendo bed ni en tich madwaro seche malach. Tesend obila man kod arita mojing mag rangach mirito seche 24 kendo kuonde jot bende oluore kaluwore ni en kod machiegni kod kuonde mbetre mag piny Amerka. Tesend obila mag weche ma oko bende ni kanyo kendo makore kode pata gi dhot. Kata kamano, obila wacho ni mabusi 4 mane odong'o umo igi piny ne ok gineno ka jowetegi wuok kendo penyo. They were 17 prisoners in cell. Ndivyo wanaendelea kutusaidia chinzi ilivyokuwa, na haya mengi tutawaambia. Penjo de obila ni ere kaka mabuse mane nie od ang'ech ne yudore oko kar nindo kar seche mag 11 to obila marito dhod jela ne ni kure. Ere kaka tipo mag wang' dede ne oko maka chijego kagi luchore luchru magi ng'wel ma oko negi kata matin. Kagi tiyo kod yo achiel mar kama ienge geche mag obila kendo gilal miro kagi luo kar jot mar waraka to marang'o ne giluo apayano ma ok apaya mamoko. Haya mambo yote yako katika harakati ya uchunguzi, na wale unaoniuliza kwamba ni akina nani hawa, ni police officers wale walikuwa wana jukumu la kuhakikisha usalama wa hii police station ya Kikiri iko salama na wafungwa ambao walikuwa ndani ya hizo cells. Ama maafisa wamekuwa cell. Jakorabaka juang' rot kata tin matin manade to nyaka gimoro kalie ka ema wachore na chijego ni utiyo godo mi opusore kendo donyo ng'wech molal miro. Walter Nyambaga, Ramogi TV.